jo Siaya County Assembly no chuno executive bo chulo gi ndala beach Mombasa. Gidhi Mombasa to yath onge Siaya. Gidhi Mombasa to pi onge Siaya. Ni gidhi kalo yaka digi kal budget ma Siaya. Dibed ni matimore mana ka nyalo kora mna winjo pachi. Dibed ni matimore kaluwore kod omenda manok mabende giyudo. Ang'e ni SRC nosemedo gi osara mano mar siling 10,000. Ing'e na giyudo go osara mano mar siling 144 dwe ka dwe. Sani koro giyudo 154. Karo osara mar gito yieno onego medgi kech speaker yudo mang'eny moloyo zaidi. To government tin mar MCA gi speaker no duong. Koro miyo gi speaker no bed no gin jatend speaker. Okonego bed ni speaker jatend gi. Kech gin magi yiero speaker. To ka speaker yudo pesa mang'eny moloyo gi, to koro gibedo moro ma gibedo vulnerable. Pes gino do medi e chopo kitalu aluf moro 300 do koro gitemie wacho kech expectation beng'eny kuom japiny. But mano kumi gi stop timo role gi nikech kirango kata Siaya kama iwacho mheshimiwa seto ngima ber kaka nicho ndik ji Siaya nicho rochre njood gi go ywak kamora mora nyithindo matindo ma nooro kwayo bo omi barua to donjo tamogi ikawo pes kuom gi jotije gi kawo pesa kuom gi ging'eyo gigi gin part of them ndeche miloso gi contractors mabogas makti sama uweni speaker the county assembly gitero pes mang'eny gimiluongo ni legal services Siaya kama giwa kama teto wachani so pes legal gi ichamo go wakili oko mar county pesa moro madhi ja piny dongruok ichulo wakili mondo the represent court kata sama weni jo Siaya gi kama tel gi hono tiatono dwa kawo pes jo piny haya go wakili mondo go dono gola mondo the represent gi case ni kodo donyo duol Duol ne kobedo impeach. Pesa ni ado nyiewo go yath njapiny. Jogi again okawo pes mang'eny olokre gima itimo development. Gigero pi, gigero hall, gitimo ang'o wards, pesa moro bedo executive matimo nikech the chiko wacho no kitime to in MCA who will do oversight for it. Ero kama na inya kuom paro makamano